Ane ratil koro. Erokamano ahinya Ken. Erokamano. Yes. Mokwongo yie na mondo mi akaw thuolo ni mar chiwo kuyo mara makende kaka janyuol kendo kaka jatelo e Homa Bay County. Achiwo kuyo mar jo UDA fraternity te mar Homa Bay County across Luo Nyanza te. Wachiwo kuyo ne anyuola mag jogo manowito ngimagi masira mar jojende ke mano otimore kane jolinda wananchi obiro Homa Bay. Masira koso tulo. Tulo ok tho kosiwuok to koro en masira. Sama yath ogore kuomi machalo matho en masira. Alright. Koro e yore makamago achiwo kuyo makende. Ngima dhano en gima lich kendo en gima sacred ma ok onego bed ni wite e yore mag oyuma machal kamago. Mar ariyo yiena akaw thuolo ni mar pingo matek kabisa gi duol maduong'. Yes. Yore mag njore mosebedo kabet kotimore e kaunti mara ma Homa Bay. Magi gin gik ma time masani gin gik moko onego bed ni timore. Koro wan kaka jo UDA adawacho gi teko mathoth ni we are not part of gik manotimore Homa Bay. Mano ke spirit mo wachung'ne e broad base. Mano ke gima wachung'ne kaka jogo ma jo taweche mag sirikal gi taweche mag chama tawala e pinje mag Luo e Homa Bay County. Alright. Chak yie na kaw thuolo ni monda ping matek jo siasa mag linda wananchi ma osekaw mbi margi gitiyogo yo marach nikech gidwa nyiso teko moro to gikaw ngima mag wafuasi maggi giketo on the line. Ng'ato ka ng'ato katiba mar Kenya wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar wuotho kamoro amora e piny Kenya. Okay. Ng'ato ka ng'ato wan kaka jo UDA wan kaka jo Luo wan gi ratiro mar wuotho kamoro amora e Kenya. Wan bende warwako ng'ato ng'ato bed jolinda wananchi obed kata jo DCP warwako gi e piny Homa Bay kod Luo te. But onego bed ni joluo gongero ni iseyo gweno tiseyo gwang'. Aseyo kama. Number 1 jolinda wananchi nigi ratiro ng'amo tamo gi donjo Homa Bay mano en makosa maduong'. To nitiere gimiluongo ni setting precedence. Governor Masiaya no set precedence e yo marach kanobiro Homa Bay mokwongo. To chako ga yany gi nyono kachiend jatelo ma en ng'ama miyo ma Homa Bay. Jomoko nowacho ni guok kigo e chiro to kilawe nyaka e pacho. Guok ka guok nigi teko e rangagi. Guok inyalo lawo gi oko to kochopo e rangagi to koro ok oringi. Olokore koro ng'iyi kendo koro duono kai. Mane momiyo wawacho ni kik inyor ng'ato ahinya nyaka ka chiende. Jolinda wananchi noseset bad precedence by yanyo ng'ama miyo. Waseneno weche mang'eny kata moko kaka kijana miluongo ni Nuro Kanga. Kanyalo wacho weche maricho moko onego bed na wacho e TV ka kuom ng'ama miyo mar Gladys Wanga. Equally, adwaro gi kaw responsibility. Negi biro nitiere katiba mar political parties guide issues mag public engagements on matters politics. Nitie sa maka sa kama to nyaka sa kama. Police bende nitiere gi chik pende chik manyiso ni police nyalo ritou kata nyalo yieni mondo itim picketing kata public gathering e sama kama nyaka sama kama. Adwa kwero gi teko mathoth ni ne gikaw life ngima mar jokanyono gi johera maggi ka giketo giringo godo ka piny oselil gotieno ka gidonjo godo Homa Bay. How I pray ni kaka ne gisetimo rally gi magidonjo matek kendo yo maber magidonjo awinjo kiluongo thurwa part of Homa Bay piny mar Wagasi iluongo ni Yemen nikech to mano nyiso ni wasebedo ka wan jogo mojwang' kod sirikende mosebedo kakalo chien kacha. To kane gitimo rally no kendo ne gimiyo piny ong'eyo pek ma wan go kaka joluo. Gimiyo piny ong'eyo kaka yore waricho. Wan kaka jo UDA wamor nikech mane momiyo nyawo kod rode machalo kamano miyo watenore tie William Ruto gi teko mathoth nikech wang'eyo ni kanye makonyruok wadhi wuoke. Alright. Mana omiya kwa jolinda wananchi ni ka giduogo Homa Bay kaka gipango cha
giduogi an kaka Kennedy Obuya gi timna arwakogi gima pingo siasa migo gotieno nikech chik odagi chik ma police gi chik mar Political Parties Act. Mar ariyo giwe anyo jotelo mantie Homa Bay. Erokamano. Jojo Mamba neno koseikore ntiere e gwenge mag